Judith Omondi kuom report machalo kamano. Piny owacho kokalo e migawo mar somo osechako tudruok kod World Bank mar lalore wi omenda ma ibiro tigo e gero laboratory maromo 7,000 e skunde mag piny owacho mag primar ma pacho ka. Mane oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e kinde lando duoko mar penj mar klas 12 mar higa mokalo. Machogu koni ma en moko kuom yore magitiyogo e neno ni lai manyien mar somo e grade mar 7 ochopo kare. Bende e wi siling 15,000 mane gisingo chiwo ne nyathi ka nyathi mar grade mar 7, 4,000 ibiro tigo e weche mag gedo. By next week, we will be able to make an announcement because we are negotiating with the World Bank where they will be able to give us some funds to put up about 7,000 also laboratories countrywide, such that as far as infrastructure is concerned, we will be ready to go. Of the 15,000 that will be released for each runner, 4,000 will be spent on the development of infrastructure, with the greatest priority being on laboratories. We have trained 2,376 master trainers ahead of the retooling exercise of all the new teachers and others currently teaching in secondary schools. We target to train 90,000 teachers between now and April 2023.